tiebreaker ma ywak ok bed mang'eny nikech yiero pogo oganda. Kaka sani oganda osepogore chakre 2017 nyaka 2022. To wabedo gi tich matek kaka josiasa samoro mondo wachak wabed ni godo riwo oganda mopog gi ng'ama nomi tich mondo oti tich maber to tich maber otame timo. Omiyo an ka Chebukat dhi dala tawacho ni odhi dala odhi ywe to we kupogo Kenya, owe kupogo ogandawa. Omiyo jok madonjo manyien obi odonji kong'e ni gidonjo ni gin jok madhi tiyo tich kaluwore gi chik momigi mok oluwore gi dwach josiasa. Nikech sama dwach josiasa osedonje to koro mano ema ketho yiero, to miyo gik moko dhi timore mok owinjore, to miyo jowa gore, jowa pogore kendo jowa negore. Omiyo yiero onego bed ni miyowa jogo moikore kendo wadhi tiyogo gi ilo mok penjo bet. Yiero onego bed ni miyowa wabedo gi cohesion, wabedo ni bang' kwayo yiero to bende anyalo rwako jatelo momiya e yo makare, anyalo rwako makare mana kaluwore gi chikewa mane waketo owadwa Cleophas. Aweyo mana gi kanyo owadwa.